Riwruog mine kaunti ma Mombasa ne wuok oko mar kwayo rowere ma Mombasa mondo mi kik bag ng'anyo ma ichan time pacho ka mano chieng' wuok tich tarik 7 dwe mar 7. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, minego ne onyiso luoro margi kaluwore gi masiche mag monj kod nek mosebedo katimore kinde ng'anyo e pacho ka. Gidwa ni rowere olok pachgi kendo rang yore mamoko ma ginyalo tiyogo e chwalo ng'ur mekgi maonge wach dhi e ndara kendo bago ng'anyo. Luoro margi en ni chenro mag ohala kod wuoth bende kidek rochore kaka osebedo katimore kinde duto mag ng'anyo. To wamanyo ni wan kaka jomage wadwaro chomo ofis mane tang'o gang'o ma wadwaro wacho ofisego. Ma biro miyo wayot mondo mi ong'e gik ma wadwaro, chunywa mondo mi dwaro mar chunywa mondo chop ne serikal no mondo serikal otim. Bang' mano kok gitimo to wabed gi evidence. Ne wabiro kuom ng'ane, ne wawacho kama to nokotimo. Ora an gima kwayo nyithindwa we dhi e ndara. Nyithindwa ka nitie gima ginyalo wacho, nitie dialogue, nitie kaka ginyalo wuoyo gi sirikal mondo mi gindik kata mana barua moro matin mondo mi gibed gi sirikal mondo gine kaka ginyalo jadiliana e yo mamuol to ke yo mar wuok e ndara. Sirikal wan go en sirikal achiel, to bende kwa keto sirikal tesre to onge kaka sirikal nyalo tiyonwa nikech weche ng'eny masani dwaro ni mondo tim, to kwa keto koko to kwa nyal dhi maber. Koro wane wakwayo sirikal gi duol mamuol gi nyithindwa te mane Kenya ni waketuru muolo mondo waketuru kwe mondo wach mar dhi maandamano mamiyo kata mano walok dhi maber ni de waweyo. Walando kwe wan mine ma Mombasa emomiyo wachung' ka kwalando kwe, to kwe ni walando mondo dhi ojende owe tikodo. Wan waywak nikech ojende rumo, to Kenya wan en Kenya achiel, onge Kenya moro ma biro nwang'o kendo.